Yawa. Apendo ng'ani Luka Kibaki kata mokwongo tat wiye ok chal gi Kibaki. Kata pata goge ok chal gi Kibaki. Nineno nyaka goge yote. Donolonyo. Mano okwongo. Mar ariyo, kama ji nitie midonjo ting'iyo ma kata ineno ka security Kacha mar dignitaries baba. ema odonjo jodala Mar wa, ng'ani baba. nochopo nang'o? Iwinja. Mar baba ineno kotam. Ma ok odonjo. Nikech nitie kaka ne nitie. Odonjo nade? Iye kacha nyathi odonjo nade to? Minjaki ichako belo mamit. Kendo pod wan gi lit ahinya kuom lalo ker mar adek manoendo mar moluor Mwai Kibaki ma bende nwaseko kata chande weekend manokadho. To gima otimre, ojana mosechako mosebet ka wacho ni en nyakwar Kibaki niendi iluongo ni Alan. Alan niendi kaka nochopo kacha, Alan nodonjo kacha ka bende owuondre ni en achiel kuom jogo ma bende ne were kwaya. Abandu. Odonjo ka jok ma bende ne were kwaya. Tenderesa. E tendere. Eh, sana Mungu na baba. Yote. Todonjo. Odonjo. Mano rieko. Kamano e kaka nodonjo. Ma koro mano tik namba achiel mosokawo mo oyiene modonjo. Kosedonjo to Alan wacho ni ah, kuma koro nyikwa nyikwa Ramogi Ajwang' ema koro donje malose. An kare an ochwe nade mok anyalo? Ok anyal loso. To macha to kwarwa. Masasa to kwarwa. Yai. Owacho ni bas. To rwako chi namba abiriyo. Eh? Ong'iyo di ji duto te to neno jadolo jatich Nyasaye wacho ni ah maendi ruoth orie bade. Ok nyal riemba kaka ng'at moro amora nikech en jatich Nyasaye. Ibiro kwane kaka achiel kuom Oneno rombe. wetene. Oneno- Oneno moko ka mosuko wigi ka moro mane otamore moso baba cha. Oneno giwacho niya, magi rembwa. In fact kineno rembi nitie ga kaka dendi be juol. Ya iwinjo ka dendi juol juol Lakini- moro mopogore. Amata bishop notimo maber. Nitie kaka bishop nodhi mokwake kama. Yeah. Jatich ruoth notiyo kode maber. To gima lit ni ng'e ni kowuok kacha. Ah, pingo. Bishop ne pimo chuny. Ni to ma be chuny Kibaki. To yudo ka ma to ok chuny Kibaki. Ma chuny ringruok ma Kaisar miura asara. Nomiye Kaisar. Ing'e nopime. Ni to ma be chuny Ohoye, Kibaki. ohoye. Ohoye kopimo kolame Nyasaye weche moko matek madongo. Nyasaye miya penj chunyni. An kama rach kata an bi. Oketa ka lakini Nyasaye in emiketa ka. Nok ong'e ni anyalo donjo ka. Mosieko ni en To ng'a? ma be mosieko ni ma roho koso ringruok. To kong'iyo to kona amen ma ringruok twende. Magi e tembe mane wacho nani abiro Mano romo narado ka. godo. En da. To ndhi. Koro nomi Kaisar mekene. Mano e gima notimo. Koro sama notima to ndiko nochop kare. Ni ma Kaisar. Mag roho. Miuru roho. Koro gima notimre min Jackie kaachiel koda nyar Ochieng' en ni Alan niendi koro sami neno waloso niendi osetweye. To min gi Kik gitweye. min gi monyuole nowuok oko kendo noloso maber ahinya e mbui kawacho ni ooyo nyikwa Ramogi Ajwang' Nyathina ni kik unegna nyathi. Gima timre nyathina niendi osebet kamanyo tich onge tich. kuom higni mang'eny to pok oyudo ga tich. En ng'ano ma bende osebet kamanyo tich ma koro patik manokawo niendi noneno ni ah kawuok oko mawacho ni Kibaki niendi en kwarwa. Kwargi to ok en kwargi nikech min gi monyuole wacho ni mano to kwar. Lin, nyathi nyakach. Tich emomanyo. Nyathi nyakach. Eh. Odhi adhiya mose wachni. Gonduru no ne dhi miye tich. Dong koro obet recognized. Nyaka sani Yeah. nyaka Obedo ute abeda celeb jofwambo for a period of jofwambo time. gi En ke. celeb. Eh. Kidogo tu but ok dhi miye tich. Bing'e ni nyalo miye tich. Nikech mano jachir. Okay, wakonye yudo tich. Jodalawa, patieni Alan kazi. Min Alan owuok oko mowacho ni nyathine no ni mana gi tuo chuny, stress, paro, oonge tich. Miye uru Alan tich. Koro mano imiye. Oh, ikwane. Mago to diyudo kata wan dwayudo. Naywago chwara mapuro ralu. Mago dayudo. Gima duong' mang'eyo Stella, gima ji manyo. Adieri ma Nyasaye jowadwa to onge tich. To gima ji manyo mondo amba ng'eyo ni tata an ng'a. Iwacho maber. Mano the opportunity mokwongo. Second to that, gima ji nyalo ng'iyo ngima ng'ato adier kapo ni nyalo gik kata an sani kadang' atim gimoro ma baba mosa momosore ni amae an agomba agomba to mago te Imor. iwinja mondo ji otim nade one mor omiyo kijana ni ato nagombo kuom ng'uono ma Nyasaye Tich minyalo miye madang' awachi samoro kosomo to sawa nyalo lingana gi tich. To kik watim gimoro ni da timo gimoro nikech idwa ni mondo oyud tich nikech inyalo miyi tich mar koro ywago jomotho. Ma be samoro nyalo kata matami ma kaka dang' ichak onge. Gini nigi gik moko mane wiye. Amata li, wege Iwacho ka. maber ahinya Amata. Nyathi nyaka? Min Jackie. Belo. Kaachiel koda Nyarochieng. Namba di. Belo namba Kode. Belo namba 2. Nyarochieng kaachiel koda min Jackie. In be Weekend. bikuodho ndi. Eh? Weekend mano kadho ni endi min Jackie. Okang' none. Eh. Tema tem. Nitie ng'ama ondiko andika ma barupe boss nigo ni Lin Ramogi Nyanyakaj. Nigo dako. Employee number kia ang'o? Ah, ok iwacho Wuotho. maber. Nigi Koro nitie Kibaki nwaseko. To nitie thoth gik moko mabende notimre e liel kacha. Adwa ni watem ng'i ane nyikwa, nyikwa Kibaki. Mano endo ker mar adek Yeah. ma Kenya. The grandson. The grandsons. Nitie moro miluongo ni Sin Kibaki. Ber. Hey! En mana Nyarochieng. nati. Abed matin. Kineno sura En mana Jackie, min Ati. Jackie, kata kineno obedo mana an sura. gi gira cha to bedo an gi gira cha Eh. da apply Mano e Sin. Ineno wuoyi ni? Hey, slope. Ya buskut. Ma chuny kado Handsome. Nyarochieng gi Watim min niya, Jackie. A moment of silence as we view. Hey! Omera ma, macho. Hiyo angalii tu hivyo, kuna pose unachukua. King'iyo. Nyarochieng ma kanyalo bet go. Pose, pose. Kata tich ok anyal yie nodhi. Lakini Ayie sit- pidho. sit joma beyo gi. Eh? Cases mag mon dwaro romi. Aonge sida. Ema wacho ni ok anyal yie mondo wuog oko, ayie ni an ema koro aweke. Eh, koro obed abeda mara. Idwa bedo sponsoress. Ah, ayie. Ne Be- sin. mano be dhi Ojana tich. maber ma kama Mano en. be dhi tich. Mano be dhi tich. Nyathini ok idhi ne tich. Nyathini koth ochwe achweya every day. To chiemo biro Koth nade? chwe every day. Koro nyithindo ema anyuolo kaka sa asoye. Omera wuoyi ni be silop. Slope. Eh? Chuny Iwacho ni kado. nyinge ng'a? Sin. E nyingno ema rach. Nyingne marach. Onya bedo abeda ng'at momako wuok oko to en ana sin. Kowuok to Sean. sin. Iluongo ni sin son. Eh? Son. Son. Eh. No, kijaluo to nasema son. Ma son. Gi dholuo wacho ni son. To Kisumu, Kisumu. Sin. Una una unaweka son. Kisumu nasema son. Ing'eni Kisungu gi dholuo Dwa dwa chal. chal. Eh. To wapenj. Gibaki marateng' ateng'a cha. Ere kaka nyathini owuok ma slope kama? Ah? Koso ma Emiwacho ga niya. Nyasaye kok ogwedhi gi sura. E temimanye jabathi obede gi sura malong'o. Mondo sama koro unyuol nyithindo bet mabet ber. Seche go to hero wenu kinde moro many sura. Hera. Nikech awinjo kiwuok kuom. Ng'ama idago to ing'eni nyaka. Ing'eni hera be nie kinde ka. Sura be nie kinde ka. Min Jackie. Koro sechego. Hera to weu thuolo ni u ito many lando, ito many rateng'. Koro to joma suchgi richogo. Gite pane jok mabeyo go to yie kodgi. Eh? Ji osandre marom nade? Ai. Piem mana dhi e ji nochandre marom ji 60. Idwa mondo imany artist mano obed namba achiel. Yawuoyi otemo motemo motemo motemo. Ah, joma Adhi ayudo adhi ayudo mana namba 10. Ipani ji adi? Lakini ober, min Jackie dongo ber. Nyikwa Kibaki Very gi smart. to beyo. Very smart. Very Akani min smart. Jackie in sama To koro wapenji. baba watoto biro seri. Eh. Ting'iyo ga ang'o kuom dichuo? An ang'iyo ga rit to gi chuny ng'ato. Oh. Ng'ama nyalo riti to gi chuny nikech kwe midwaro e dak. Kwe midwaro. Gimoro amora midwaro onge gi hera. Gima kelo kwe en hera. Sama ng'ato eri, kwe nyaka bedi. To sama iyudo kihero ng'ato, to to chunye to ok dwari, iyudo ka in gi tabu matupu. Nikech gimomiyo in gi tabu matupu, in ema itupo ni wach, to be in ema inyalo tupni gigeni te midhi. Wuoro wachni. In gi experience. Koro mano gima serious. Osethagore e keny ka. Winja. Koro mano gima serious ma kata kiyudo yor nyowe gi jok matinde koro chako dak. Eh. We ng'iyo pesa. Pesa rumo. Apenji. Nyathi In kata koro ugado mana pi Aneno pi gimoro. kal. Ling'ine. Tiye madho. Nyathi to oketo sitadi. Eh. Kanyisi ni ma ojana ma silop Oketo Nyarochieng. sitadi. Eh. Eh, to sida ni kure nikech be suche chal mana gi manyako. Okay. Dhi e bilo. Bela namba Tatu. adi. Adek. Miriambo ber ambere Omera be ka. piny ma Kenya ka. Ah. Ne uru wend Harmonize. Nyarochieng kaachiel koda Anigena gi mana uru uswagini. Eh? Harmonize obedo man. nitie ndalo moko ma Akini bende kolo be nokadhe winjowa. nokadhe mathoth. Okolo tugnwa mana Harmonize moro matin Mathiso kidogo tu. winja ne to Kidogo tu. ower ang'o? Ojana ni be nigi duol. By the way otemo En gi tised duol jo magolo tised thuol e be kor. ohere. Ohere kabisa. En handsome en be. Kolo. Kolo inya temo nwa matin. Eh, Harmonize. Igol nwa pado moro Akia wende matin Harmonize. to. Owero gang'o? Next week. Matatizo Oh. e yatakwisha lini? Japo Weya ne wawinj likizo. ma kolo keto. Oh. Wato mago to moyonwa moro. Moro ero kolo keto. Eh. Ong'e madodo. Gomore. Okay. Mane matatizo. Mano Harmonize. Mano e Harmonize. Sama mata wacho maber ni ng'ato ng'iyo hera kia ni ang'o. Bas. Kata e sand. Koro dhi e belo. Koro belo namba adi? Aseng'eyo Harmonize ni en ng'a. Oh, en mowero werno. En emowero matatizo. Oh, ja-TZ ni. Ja-Tanzania. Mobiro Kenya kani. Maber ndi. To naneno gik moko kotimore Kisanga moko. Ema koro wadwa lose belo. Makoro mano belo namba E. Namba D. Harmonize nobiro gwenge ma Kenya kaendi chieng' tich abich. Mano Friday ema koro nochopo landing gi ndege. An aneno. Ah, ji noromone. Ochopo ji noromone ndi. Ochopo ni E to kumokwongo ochope en Citizen TV 10/10. Maler. Sponsored. Bang' mano Obiro miel. to odhi o perform kaka nowinjre. Kamano. Kaka nowinjre maber koda jogo bende noluonge ka. Kose perform to Harmonize owuon bende nochul gi joma moko ma bende tiye clubs moko mopogore. Mondo odhi otug ngolo. Mondo en be koro odhi otuge ngolo ne ma fans mamage. Yeah. Ma bende jogo be nochule in advance. Koro nyarochieng' Harmonize perform mana maber kosetieko Pingo mako performance. jawaya. To mos mos sama koro onego bed ni odok gwenge ma Tanzania. To pingo e lwete. Na yeye. Polisi na yeye. Polis na yeye. Na ndhia. Min jaki gi nyarochieng'. Na ndhia yeye na maka kweli kweli. Mano tok Harmonize thum. nomake. Thum kosechwadore. Ah, koro the following day kodwaro dok gwenge ma Tanzania. To opo mana ka pingo. Ondhia nang'o? Miwa. Okete Udaku lwete. itaki uzembe. Ang'o ma wach mati gimiparo ka onge. Onge Wang'eyo gimiparo. te gik manotimore wachi. Bas. Gima notimre ne en ma. Harmonize nochul maber. Gi jok moko ma bende nigi clubs gwenge mopogore opogore. Yeah. Odhi ogochi. Mondo odhi ogoch ne fans. To ochule pesa ma bende en owuon manodwa. Yes. Odwaro. To koso dhi. Jogi oneno ni mae kaka wadwa dhi asara. To jama jama to osepango ni koro dwa wuok odok thurgi makanye. Yano dok TZ to pok ogocho. Apok ogocho. To pesa E class ochamo. mama. Osechamo. Odiechieng' achiel ni opango soka Gi kacha. ochul. Ochul. Ma bochul. Ochul. To mogolo e posta tradi. Achiel. Mano nitie jathum moro jaluo ne timo Nohero. Notiyo gi ndege. Wang'eye. Nogocho kata dakika matin to osadhi kendo ma dakika matin osetimo ang'o osadhi. Koro ma notim ni wuodo ma ja TZ. Koro ka wuoyi odonjo. Maybe. Ochwado ndi. Wuoyi marabuor. Oyudo ka Kenya is Oyudo Kenya. ka Kenya be Kenya. Jo Kenya mar weche moko mofuwo manono. Oh, chalo gima nyalo gi tieki. Bas. Dong ni kaw ka. Ma mogol e posta. Wan be nwachulo. Kare tieki. Otieko ni gotieko ni pap. To kwach kich. Nda. Kode ndani. Koro ka wuodwa be owuok. Datetia ane. Owada min Jackie Nyathi ma joruma. Noket gimoro Eriko ma- Mondi. Nyathi ma bahero. Orire chok fulo madiere owuok. Owuok. Our own. Wachni our own. Wuod Kisumo. Artist. Amba sadhi e thumgi, amba sadhi e pinygi. To ma ambo biro e pinywa. Akonye. Ang'o motimo? Ang'o Nyaka ma- tim nade? nyaka imi- Otetea. Owuoro kowuok e- Otetea. owuok e gi mbala. Otetea. Nyathi otetea. Otetea. Yeah, To ka giri kiragi. An ka koro anene e social, Media. an media. Dhoge. To aneno mana kaka omena no. No. Owuok. Kar omena no owuok oko. Ka chwer remo. Ne. Idhi miyi riembo e mbak ndalo. Koro akia ang'o baadaye ang'o manotimore kata dada CDC gini manodhi. Akia ne gineno gigi gima notimore. Lakini Gini gima ma gintie. gima notimre Yeah. min Jackie gi nyar Ochieng. Harmonize nowacho maber ndi chul to nochule ndi lakini gima nonego bed ni odhi e clubs gi kitimo ne en appearance yani nidhi adhiya to ineni sura kende dhi ni e club no kende Important. e gima nondi e kaka ne deal Sana sana chalo kisekawo pesa miketi Dhi adhiya. ofuko. Dhi adhiya nitie Mondo gima neni obiro anena. kacha kata ni gibiro odwa mana neno Harmonize. Ochulo kata ka en siling 2,000 mar donjo. Mana mar neno ng'a. Harmonize Kasto ibukri ni ok ibi. nok onego bed ni o perform en ok onego bed ni ower nodhi adhiya mondo ji one ni aa Harmonize be nitie e club ka Nok Nitie onego slay bed ni queen otimo mano ang'o? nyiewo anyiewa Nok wuoche onego bed moro ni ower. maber gi nangane moro niya. Harmonize timore nade? Biro. Ai. Ma en onyo madhi ne joganda Correct. makawo gede mopogore opogore ka ikaw ka ikaw ka ikaw kasto ka guro gikine ohala en mana ka pok ni mi mana ka wach maduong' madwaro mondo wanyis oganda Stella thum onge kaka digo mana adier ma Nyasaye kata jok makoro ma to advice makoro wamiyo jothumwa We kaw dates moluori. Donge. Nyalo mi bi bicho mane pok nobigo. Fans ogeni. Sama in artist, fans otimi nade? Ogeni. Sama giriti ka giriti kama chielo ka ichalo gima iketho CV mari. Iwinja? Ma ok en gima timo nade? Gima ber. To wan bende nitie ng'ama inya tere. Iyudo ka samoro jatheke ma samoro timo nade? Hinyore e gir wadgi ma en bende otimo nade? Onge. Nyathi go nyicha onge kes. Be pok wach moro moro nomako makoro gik ka maembe en ema ochako nyathine sani be nwaneno ya lakini odak kode be sani be ne kaneg matin to ne be koro gin sawa gifuyo gin e ndege gin Imagine gidhi e ndege gin ginyiero. koro wan modong' kwabedo blame Amata. Amata. Babe. Wayudi kanyo. Oh, aparo maber ne asawuoyo gi jopiny kendo asanyisogi maber kabisa ne an e YouTube sani tinde en gimoro ma osopen en Professor Mata Professor ma dholuo kaso piny kacha ondik min Jaki iwinja kanyo yuda e YouTube kanyo antie gi challenges gi gik mabeyo mabeyo beyo kabisa kaka medo timo gi ka kaka bamedo yuda kocha ka atimo mathis to kocha to koro ging'e Ging'eny. gi expand gi mang'eny alafu kichak idhi e Facebook page be Professor Mata ibiro nitie picha moko kanyo gi jalang'o ibiro ka gik moko every day amiyi gik mopogore mak damiyi ka pe pile koro kidonjo kanyo yuda gi Instagram iluongo ni Instagram Instagram. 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 Insta modak kani koso mane Instagram. Ha? Amata. Oh, Instagram. Min Jaki Insta. Wach ni Oh. Insta. Bas, Gram. Instagram. Gram gino waneno ga mana ka chwo nokelo kite madongo kama ni rego ka. Koro miyo aa gombo ne kanyo kopo ne damanya to yuda kanyo. Nyasaye mondo gwedh oganda ma kawuono winjowa. Aparo maber kabisa ni wabiro medo puonjo jopiny. Kendo gik ma wabiro chalo gima wapuonjo jopiny en ikuodhe to toke tirwadhe gi nyundo. Chenro en mane? Chenro en mar Mbak ndalo. Amata. Mama. Min Jaki erokamano ahinya kuom biro e chenro noendo mar mbak ndalo kidieny noendo mar belo. Ah, kaka bende dihero mar mondo mi chak iduoge wachwal belo kendo on maliet. Friday aparo wadhi chwake matek. Kode. Nikech kar ka okose gimoro manyalo belo ng'eny makata sani wawuok ka to belo ochako donjo Kendo. ng'ato yu wiye kia ang'o notimre nade oh yudh oh yudh kia ang'o kiu text na kia ang'o timre nade ng'ato biro moko dhogo ohinyore kode penjo ang'o kare belo Min Jaki ng'ado gi kanyo koro mag ajwang' mano mbak ndalo kidieny noendo mokwongo ma wacho ni belo. Yes. Kik idhi mabor pod wantiere. Wamodho mana pi waduogo.